Ramogi TV. Kwa kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto omedo goyo debe ne okang' manokawo mar nywando kweth siasa mopogore opogore e sirikal mar Kenya Kwanza kaka yor kelo jo Kenya kanyakla. Ruto mane otimo limbe e kaunti ma Bomet okone kanisa mondo omed lemone mondo omed manyo kwe kendo riwo wi jo Kenya duto. Bende omedo ni sirikal osekelo fuong'ruok kuom jopiny matiyo kod okumba manyien mar thieth mayangore kaka SHIF mokoni osechiwo yot e yore mag thieth ne jo Kenya. Tulianza tukiwa pande tofauti tofauti. Saa hizi tunafunga mwaka tukiwa katika broad based government. Tumeleta Wakenya wengi pamoja. Mimi nawauliza sisi wote kama wananchi wa taifa la Kenya, wazazi, viongozi wa dini, maaskofu hawa, sisi viongozi wa siasa, tujue ya kwamba tuko na sehemu ya kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Hatuna nafasi ya kulaumiana, hatuna nafasi ya kunyosheana vidole za lawama. Tuungane ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Haya mambo yote tunayopanga, masomo ya watoto wetu, kupanga vile watapata ajira, kama ni kwa housing, kama ni kwa digital jobs, kama ni kwa migration, hiyo kazi yote tunafanya ni kwa sababu watoto wa Kenya ni baraka kwetu.